e od bura ma Siaya. Kao kamano wachagi od bura mamalo mar piny Kenya. Od bura mamalo kawuono ni odok e tich. Kathor wach margi en loso komiti mopogore opogore makonye tijene koting'o goyo kogno kendo puodho jotend migepe mayande oyier gi kata owal gi jatend piny Kenya William Ruto. Komiti adego omi pek odiochieng' ma kawuono. Walter Nyambaga nitiere od bura mamalo mar piny Kenya kendo nyaka gie sani wadwani mondo mi onyiswa ni to kakoro ikwano mana dakika kata thuolo manok kende to jo od bura biro chako twak saa 8:30 kaka chik mag od bura wacho. Obiro nyisowa nyaka gie sani gin mage mosefwambo. Diponi nitiere weche moko ma ilieko kotenre koda komiti mopogore opogore mag od bura ma konyo od bura tayo chenro mage mag neno ni chike ogundhi kendo olosi e yo makare. Walter Nyambaga misawa ka intiere od bura mar piny Kenya. Nyiswa ni nyaka gie sani gin ang'o gini ma it jafwambo diponi oseywayo kowuok e od bura mamalo. Erokamano George Bati, adieri makar kende ni nyaka chop seche gi koro ikwano mana seche mondo mi kende mondo mi koro gibil wach kanyakla mondo mi gilos moko kuom kamiti mabiro tayo migepe mopogore opogore e od bura nogo mar 13 kama bende jatatua kata speaker Moses Wasika Wetangula biro bedo kaka ogai madhi tayo chenro gi duto chakruok nyaka giko. Nyaka chop seche gi moko kuom jo od bura kamolo kaendi nika pokodeko to chenro ni biro gwe ng'wech be king'eyo ni kamiti mokwongo mibiro dhi kaendi mondo mi obed kakoro nyalo chwalo tich mare okelo kanyakla kamiti mano mar House Business Committee mano marango kaka chenro mag piny owacho kaachiel kod lai mag od bura dhi nyime. Ibiro luwe kod kamiti nogo ma bende rango kaka jotije mag piny owacho dhi indiko kaachiel kod chwalo tije margi ma bende dholiech dondo ni the Parliamentary Service Committee kod mano mar Parliamentary Appointment Committee. Mago kamiti madongo momi thuolo odiochieng' ma kawuono kama bende igeno ni moko kuom jodito mopogore opogore mokelo kanyakla e kweth mar jogo manok kata the majority leader kaachiel kod minority gi jolopgi. Kasto duonde ka duonde biro gwelo ji maro 4 mondo mi olos kamiti nogo mabiro koro dhi go kogno. Moko kuom jotend migepe mosewal kata the cabinet secretaries kaachiel kod jolopgi jotelo mongirore. Abilo wach kod ja od bura ma bende osemolo kama bende malingling osefuono ne ni en biro bedo kama chini kam. Thank you for joining Ramogi TV here for the first time, again for the second time, and also just to speak to us on how this entire process will run smooth, and eventually now even some members that are nominated from their parties will be able to join the Parliamentary Service Committee. And what do you look into when you see the vetting of the cabinet secretaries? Thank you. Omeragoro. With your name, Goro. Inja kanye? Anja Migori. Mano ber, inja Migori, anja Baringo. Erokamano. Wach manyen. Antiere makare. Omero telo ikawo telo ming'ato dongi. Thank you. Thank you, my brother. We are looking forward into this afternoon. Session is about to start, and we are ready for the session. Yes. We are ready for the House Business Committee. We are ready for Appointment Committee, and I think Ramogi timo mos kuom ng'ikruok mar lai marwa matudruok achiel kachiel kuwuok e od bura mamalo mar piny Kenya. Kata kamano gie sani Ramogi wabiro dok luoni kendo kolo ni mago matimore e od bura mamalo. Koro wawinjane ni to giwacho nang'o nikech koro lai marwa matudruok otegno. this will be all be put into task, and the question will be objective. It will not be political or full of witch hunt or whatsoever. Okay. We hope the questions and the vetting will be open and transparent and to the point which we are looking forward to. Okay, you come from Baringo County, and a few people say that the nomination by the sitting president and to the CS position was not balanced. Now the work is drawn to the parliament to either authenticate the nomination or even drop them. So what happens? Do you think all of them will pass? Yes, all of them will pass, because before the president appoints someone, he has to do background check. We have intelligence, we have multi-agencies in this country which does that. They do background check before. Someone cannot just be appointed to be CS without background check. And I think the president did his homework, and I think the cabinet is balanced to me. To me, the cabinet is very balanced. It is
regionally balanced, gender balanced, and even in terms of backgrounds, from lawyers to different kind of backgrounds. So the house is balanced. The cabinet is balanced, and we hope we'll get the best cabinet. This cabinet will be one of the best cabinet in this republic, and the president is down to work. He's ready to work, and we want to urge you people to support him more, work and give him the whole kind of support. All right, thank you very much. Wagomba kakanyogi ja od bura ma mogotio Mr. Kinori bende ogogo do baka kaendi kono wani ogeno ni chenro mar biro chuogo kamitini biro dhi nyime kendo bende kapok odeko chalni moko kuom jod bura chopo kaka achiel kod jata twak speaker Moses Masika Wetangula omiyo waduoki studio mondo mi wan bende wadhi nyime gi lowo chenro madhi nyime ka George Bati koponi winja kendo intiere makare ibiro dhi nyime makmana nigi seche gendi to warito neno ka chenro mar chuogo kamiti gi biro dhi nyime e od bura ka ndikra Ramogi TV podo yaro bede mage ka achiel kod wange mar chuo wange kendo kelo ne dieri matimore e od bura ka ndika achiel George Bati. Ero kamane Nyawolta Nyambaga Ramogi TV na diere ne otiep yadho wenyo yaro buombe wa konde duto mag piny Kenya mondo wafuka wakelo kendo wafwambo mago matimore konde duto wageno ni podi biro miyo walere weche mamoko